chik to yes inyalo make. But koro king'iyo the practicability nikech mae acting IG. Ng'ama dwa make nikech the same person monego bed ni make en subordinate kuome. Nikech chik moyie ni mondo make to is under command responsibility. Mowacho ni ene motelo mogik e service no. To koro gimora mora ma juniors ge timo, gimora mora ma jok matiyo piny mare timo, en monego bed ni kiluongo ng'ato no dhi explain gimoro to en. Waseneno ka kata ndalo ng'anyo cha ne nitie videos ji omako gi sim, nitie CCTV footage mineno ka ng'ato ogo gi bunde kamoro, tineno ka jo Kenya nosetemo momanyo nyaka faces mag obila moko ok wakia ka gin obila nikech ne gionge uniform, manone ka using force ne jok mane ng'anyo. To jogi te onge kata ng'at achiel mosewinjo ni police kata ka ne gineno ka giwacho ni magi ok joggi. Onge kata ng'at achiel mwaneno ka gisemako ma giwacho ni ma into picha no maki kama kata experts mosebiro bo wacho ni video moro nowuok kama to we can prove ni en real. Ng'ato osebedo charged kode kata kaponi nitie ng'at manobedo charged mowe, onge, pok waneno ka mago timore. To mano e gima koro dhiro bodies LSK, Amnesty International mondo gidhi e doho to giwach ni miwa uru oda ni ng'atni obi omaki. To ken mokuongo ka waneno ka warango e sirikal manokadho cha cases mag Miguna. Doho nosiko wacho ni keluru Miguna, weuru duog, keleuru e nyim doho, timeuru kama. Tineno ka orders go ne bedo defied. Kowach ni koro gini tereu ng'ama wadwa nobi ka o explain en waziri o CS mochung' ne weche mag internal security. Tiyudo ka koro how to enforce this order ema koro ka ema lweny nitie nikech into idwa golo order kanye mar dhi mako jatendi. Ingeni the practicability of it ema tek. To lakini kidwogi ng'iyo the fact ni National Police Service onego bed ni en independent. Hapa ni independence ni pok wanene malong'o nikech kata IPOA my oversight police nosegolo report margi ndalo ng'anyo ka giwacho ni adier ji nitie manonegi, nitie jok manoselal, gin gi postmortem reports manyiso ni jogi notho kaluwore gi